Ende achiel kachiel kapod warito mondo mi jotelo kachiel kod joala goendi ochop kaende mapiyo mondo gimiwa pachgi kotenore kod chenro mabende dhi chakore kaendi odiochieng' ma kawuono niendi. Millicent Adhiambo, erokamano ahinya kuom lipot machalo koda mano. Waduogo iri kendo ka ang' chenro no chako ayanga mana mondo mi wawinji pach jopiny nikech nyaka sani gima wang'eyo ni eka 7 manochiw gi kambi reru kata mano mar geche wacho gach okolo mano mar Kenya Railways kachiel kod mano county ma Kisumu nochiwo eka madirom eka 7 mondo ger chiro machalo koda mano. Kochopo sama kamae kama osechopo ka warango kono bende jopiny orwako chiro machalo kamano e yo machalo nade. Waduogo iri kendo mondo imi waler e wach machalo koda mano e kinde ni mapod odhi nyime gi chenro ni mar Rupiny Ramogi Ajwang'. Ang' aduoki kendo achiel kachiel nyaka nyawadwa Joyce oduor mondo okaw twak madhi nyime ma kawuono morango chike mag golo ich e pacho kae. Ka en gi daktari kod jolony mopogore opogore. Joyce. Erokamano ahinya Cleophas Oluocha mabende otudore koda ripota marwa mayudore e kaunti ma Kisumu mar mondo mi waliekni alieka moko kuom gigo mabende biro timore e kaunti ma Kisumu odiochieng' ma kawuono. Weche mabende wabiro keloni e wechewa manyien mabende wabiro bedo godo odiochieng' ma kawuono. Kata kamano nyakwa Ramogi Ajwang' wadwa dhi mbele koda twak marwa mabende wantiere godo e studio kaendi mathuon wach mare en chike mag golo ich. Nyakwa Ramogi Ajwang' mana kaka asenyisi ni studio kaendi antiere koda wendo achiel ma en daktari mano Dr. Francis Odawa kaachiel koda wendo wa mar ariyo mabende wadwa tudore godo e yor Zoom mano Irene Oguna ma en wakili kabende en bende odwa chwalo duonde kaka jalonye wechego mag chike mar mondo mi wang'e yore makare kata chik ne opuodho chik ochopo kanye kotudore koda wechego mag golo ich e pacho kaendi. Gie thuolo ni adwa ni watudore achiel kachiel nyaka kod wendo wa matudore kodwa e yor Zoom mano Irene mar mondo mi onyiswa nyinge un bende winje duonde onyiswa ni otudore kodwa e yor Zoom ka entiere e gwenge mage. Irene akinyalo winja okinyi masani ichiew nade to itudori kodwa ka entiere e gweng' mane Irene? Erokamano ahinya iwinja. Erokamano ahinya nyikwa Ramogi Ajwang'. Nyinga Irene Oguna awuon. An piny Ukunda South Coast. An okil atiyo koni lakini atiyo Kenya ngima. Erokamano kuom kela ka odiochieng' ma kawuono. Erokamano ahinya Irene. Irene, thuon wach mabende wawuoye kawuono otudore koda chike mag golo ich e pacho kaendi. In kaka wakili adwa ni in bende ichwale duondi kata ichwal pachi kotudore koda chike makamano. Kapar ni penda chike ma pacho kaendi wacho ayanga ni kila jakenya duto nitiere koda ratiro mar ngima kochakore odiochieng' mokwongo mabende onyuoli to ng'ata ng'ata nitiere koda ratiro mar ngima e seche mabende ng'ama mama ogamo remo. Katibo nogo bende oyango ni golo ich kata timo abortion e pacho kaendi ok opuodhi mak mana ni kaponi idwa time kaponi nitiere wach ma apoya motimore ne ng'ama mama manitiere koda ich makamano kata kaponi ngima ne ni kama ng'aw. In kaka wakili to weche makamago osebed katibo nogo bende wacho ni jokenya duto nitiere koda ratiro mar yudo thieth e yo makare ahinya to thieth go mwanyalo wacho gi dho ngere ni gin reproductive health care. Kaka wakili chike makamagi neno ni gin yo malong'o to jogo maponono golo ich kata ikonyogi koda lakteche mopogore opogore pacho kaendi bende en okang' makare monego bed ni kawnegi kaponi oyudgi ka gigolo ich makamago. E wachno anyalo wacho ni constitution masani kata manyien ma 2010 odhi mbele ahinya nikech sani oyie mondo ng'ato ogol ich kalure gi kaka ne oyudo ich no kata kalure gi kaka condition mare sama en gi ich no. Kapok ne wachope e constitution masani to nen hatia nen richo maduong' kigolo ich kaka ng'at mamama. Lakini constitution masani oyieni mondo igol ich kalure gi conditions mani yude ich no. Emomiyo kaka daktari no sewacho
constitution wa sani kisomo article 26 no from section sub article 4 wacho ni maber ni ochako ko wacho ni golo ich okoyie, lakini nitiere conditions moketo kanyo kaka ka ngato obedo raped manyiso ni no kiyie mondo ngano mondo iyudi no en ich miyudo accidentally okay gig mane plan. Koro constitution yieni mondo kane en gima okiyudo ki plan to okidware manyiso ni omi right mar gole. Kendo kidhi mbele constitution chak wacho article 43 ni ngato ka ngato nigi right to access mar health care, especially reproduction health care manyiso ni health care mar ng'iyo joma mine. Yieni mondo iyier kaka idwaro mondo iyud kony kiseyudo ich machal kamano. Manyiso ni sani nitiere be laws mang'eny kata chike ma support ng'ato koseyudo ich machal kamano ma ok oyiego, machalo kaka rape, machalo kaka defilement manyiso ni ng'at ma pok ochopo higa mar yiero gimodwaro, ng'at ma pok ochopo higni 18. Manyiso ni constitution gi laws moko oyieni sani kaka wawuoyo ni oyieni mondo kadipo ni nitiere ich miyudo kano okiplan kata kano okidwaro kata ka gi yo moro ma ok oyie ma ok kare to inyalo golo. Onge makosa mibiro bet kitimo ka igolo ich odonjo miyudo e yore mokwan kanyogo. Erokamano ahinya Irene. Kapod wadhi mbele koda twaka machalo kamaendi, kapod antiere kumi Irene, kapok waduogo ira daktari Odawa ma bende wantiere godo e studio kaendi, nitiere bura ma yande doho mamalo mano e boma ma Malindi okalo kotudore koda nyadendi moro mane hike pod ni piny ahinya, kendo hike ne higni 16 kende, kendo nomak gi motwegi kuom thuolo moro manok. Akalure ni daktari makamano nokonyo nyadendi no mar mondo mi omiye thieth tok kane iye osewuok. Gino mapono wanyalo wacho ni en ataro mar pend chike mapacho kaendi. Bende en okang' makare ka dakteche kosekonyo kata obed daktari mopuodhi kata mano ma ok opuodhi, bende en chik makare kata chik oyie ne sirikal mar mondo mi omak gi kapo ni gikonyo jotuo kata jomatindo kata ng'ama miyo moro amora pacho kaendi yudo thieth tok ka iye osewuok kata mar golo ich. Yes, Joyce, kanyalo duoko mokwongo kuom case no, en case ma nen mopogore kidogo, a bit different, nikech samane nyako ni kata nyadendi ni ne dhi ir daktari cha, kwa somo case no to wacho ni sama ne odhi kuchocho no dhi mondo konye nikech gima ne osetimore, nikech en no daktari by the time ama kata seche ma daktari no ne ng'iye nyako no iye no se wuok. Daktari ni ne konye mondo kaka koro onego beni odhi way forward, kaka koro okonyore bang' iye no kose wuok. Iye no wuok, onge ng'ama ong'eyo kaka no wuok nikech en mane otuo ema nomiyo ijno wuok. Koro daktari ni mokwongo ne ok ogolo iye, lakini still kata kamano daktari kata lakteche obedo protected gi constitution, to be gibedo protected ni kagi timo abortion the right way kaka dwarore, kagi luwo yo madwarore. Nitiere gik manyaka daktari ng'i ama nyaka olu, nitie chike manyaka olu kapok ogolo ich, kapok okonyi golo ich. Gik ma dwarore ni nyaka daktari tim en ni kaka nyaka o make sure ni nyako o make sure ni nitiere the right
equipment, yani gigo mon nyago beni tiyogo ka golo ich no, nyako nyisi ni in gi right mar golo ich, ka ofol, ka situation go, yudore provisions mantiere e constitution. Manyiso ni onyalo nyisi nyako explain ni in gi right mar golo ich ni kata ionge go. Koro kose nyisi kamano nyaka o make sure be ni professionals kata human resource modwaro mondo konye nitie kanyo. Koro ka daktari oluwo chik monego bed ni oluwo to en protected, onge hatia, onge richo moro ma inyalo tere court notimo, to oluwo chike mantiere kanyo mondiki. In fact, kwang'iyo penal code ma golo punishment o protect daktari section 240 mawacho ni daktari oprokiwa kata motimo abortion moluwo the right way onge hatia motimo, onge makosa mora motimo, ma teka no luwo gik monego bed no luwo, onge makosa ma daktari otimo. Yes, koro emomiyo kata case ni emomiyo nyaka ne appeal luar, nikech king'iyo facts mag case no, daktari no konyo mana nyako no ka gima nosetimore to onge makosa manotimo. Erokamano ahinya Amano Irene Oguna, mabende tudore kodwa e yor Zoom kowuok Ukunda mayudore kadhowatha nam chumbi. Ka wadok korka kori daktari, wayudo ni nitiere jomoko kata nyidendi moko masani tindo. To sani wanyalo wacho ni nyithindo nitiere digital world. Kendo nyithindo matindo ong'eyo gik mopogore opogore. Tiyudo ni moko gamo remo, to ka gisegamo remo to gino magineno ne gitim en golo ich makamano. In kaka daktari kendo daktari ma thothne timo thiedho joma mine, kopogore koda yorego mag golo ich e yo mar ratiro, inyalo yudo ni nyithindo manyiri gi ponono golo kata ich ni ok gidwara nyathi, kata bedo ni gine mane gineno kaka gitugo marach ba giyudo gigamo remo kata gigamo remo chon. Golo ich nitiere koda nyalo kelo ne ng'ato achiedh nade kaka mage e dende, obed ich mabende ogol kaluwore ni ng'ama mama nitiere koda achiedh nade maka kod kacha ngimane, kata ich mabende ogol agola ni an koro sani awacho no kadwar nyathi we agola iya. Joyce, kachako adwa wacho kamae, onge ng'ama mine kata ng'ama nyako madhi ketore e situation mondo mak ich mondo gol. Onge ng'ama timo gima kamano. Gaminyalo luong ni habitual aborter, mano ng'ama onge. To kaka na wacho, jachwechwa kata nature seche moko allow kata yie ni mondo ich owuog ka ijno ok ni kare. Mita jachwech kata nature neno ni ijni kodhi nyime gima biro wuoke ok en gima ber. Seche moko inwang'o ka mama mako ich to iye medo wuok maluore. Mano iluongo ni habitual abortion. To an kaka ng'eye kaka jachieth ma joma mine, onge ng'ama mine mang'eyo madhi wuok ni en sakasa odhino mak ich kai to dwan mondo gol. We kata ang'e ni mano ok nyal timre, to nitiere nyithindo manyiri ma ponono pod en pod abire mano. Omiyo to the extent mondo ng'ama nyako kata ng'ama mine dwar mondo ogol ich, nitie gimomiyo mano timore. Tawase lose circumstances makamago. Achiel en ni oyudo kochune bo mako ich, ochune go kata obedo raped, mana achiel. Mar ariyo, mitanicha nen gi jadie moro ka mabe ne giwinjre go ni ginyalo dak. Tae kachopo last minute to ng'ama dichuo no weye. Mani ng'eni bro miye psychological trauma. Bro thago wiye. Omiyo chune ni mondo timang'o, odhi omanyi yo moro mobro golo go ijni. Circumstances makamano constitution oyiego. In fact, kawa define ngima kata health, gi kimombo wawacho ni ok en mana state ma complete physical, mental and social well-being. It is a state of complete physical, mental and social well-being, and not just absence of disease or infirmity.
Omiyo ng'ama mama kata ng'ama nyako moyudore kan gi ich ma ok nodwa, mano ok en ng'ama ngima. Nikech mentally ok ongima. Ok en kare mentally. Omiyo from that definition ma ngima, constitution allow mondo ng'ama kamano okony. Gima important en ni to odhi kanye mondo konye. Otiyo gi yo mane mondo konye. Yo mikonye gono en gima healthy ma ok bi affect ngimane. Nikech nitie yore mang'eny. Nikech nitiere kata jomoko ma ponono golo iye ka gitiyo koda gik mopogore opogore. Ka nitiere kata jomoko ma wacho ni tiyo kata koda majan, inyise no rum majan mang'eny kata pi to madhi to ich dhi wuok. Gik machalo kama kotime e yo ma ok opuodhi kata e yo makare, nyalo hinyo ngima ng'ama mama e yo machalo nade? Joyce, mana dieri. Emomiyo nitie gimiluongo ni unsafe abortion. Unsafe nikech ok otime e yo ma onego time. Ka en unsafe, miyoni kata nyakoni timo gini kende gi yore moeni moparo ni tiyo kaka majan miwachono. Kata odhi duka omadho yath moro mondo tem mondo gol ino. Mano nyalo hinye. Or odhi e back street, jok miluongo ni quacks, ma wuondre no ng'e chieth to onge kama no trainie mondo bed jachieth. Kendo yudo kata kiwinjo sigana mag quacks ma kamago kiwinjo, yore magitiyo godo kiwinjo to gin yore manyalo miyo pi wang'i chwer. Josephine, anya pimoni. E tija mar daktari kaka jachieth mine, asenuang'o crochet mitwang'o go michweyo go usi ni ei mine. Asenuang'o broomsticks yuech miyweyo go cha, sticks mage ka auchiel ei mine. To nikech ng'ama timo gini ong'e mana ni nyathini mama ni malo kae. To nyathini odonjo gi duong' ma mamane. Koro karwako gini kuchocho to ijni dhi wuok. Broomstick morwako kurono ochido ma oting'o bakteria ma tandawoya. Alright? Yien mimiyo gi gimadhogo, onge ng'at mosetere laboratory bong'e ni to yadhni oting'o yath maromo nade. Omiyo mano nyalo kelo kata mana ich od nyathino mondo muoch babarre. Omiyo gima important en ni kitimo ni mondo kony ng'ama mine mondo gol ne ich ka en allowed by law. Ka pend chike oyie gi gimidwa no timno ero, mama no odhi ir jachieth mong'eyo tijno ero. Gik ma inyo timre gin 3-4. Sama irwako broomstick no to king'eyo kaka los od mine to nikech ok in gi tiegruok no ero. Inyalo chuoyo leche mag remo ba remo chwer mang'eny. Sama irwako broomstick mochido ni ibiro keto bakteria ma biro kelo infection ma bende biro nego mine ni. Koni gik moko 5 ma hinyo nego mine en 1 chwer, mar 2 pressure ma pregnancy, mar 3 en kudni kata back infection, mar 4 en unsafe abortion ni, mar 5 en ot mabarore, od ich mabaro nikech nyathi ok nyal wuok. Omiyo unsafe abortion ni kendo contribute among the top 3 causes mar tho mar mine ka gin gi ich. Omiyo nyaka time gi ng'ama otiegre mong'e gima time. To time under the law. Mana kaka wakili owacho. In fact, the penal code mo invoke no ero. Subsection 240. Wacho ni the penal code criminalizes procurement of unsafe abortion under section 158-160. But it also allows a trained health professional to provide safe abortion services performed in good faith and reasonable care. Erokam adwa ni mak parono kanyo matin. Ang'ad mano matin. Mak parono kanyo matin waduogo mar mondo mi med lere tok yweyo matin. Nyako Ramogi Ajwang' wadwa kawo yweyo matin kaeto wabiro duogo wadhi mbele koda twak machalo kamaendi. Kamedo mana paro ni nie studio marwa okinyi ma kawuono antiere kae koda Dr. Francis Odawa mabende nitiere studio kae. Ka wendowa mar ariyo en wakili Irene Oguna matudore kodwa e yor Zoom kowuok e gwengego mag Ukunda kadho wath na Mchumbi. Wakawo yweyo matin kaeto waduogo wadhi mbele koda twak machalo kamaendi. Kik idhi mabor.
Olaw nitie tinde nitie olaw moro matindo tindo. Mama mapun mabedong, mama dong. *487#. All your bills in one place. Lipa bili ya maji. Nunua KPLC tokens bila charges. *487#. Fast, reliable, convenient. *487#. Lipa bills bila stress. We bwana, ngoma timi, we rigi stress mangeny, relax Kao time ni, chwad luku, tokelezea, wadwa chamge mabwana, kacha ntire nyiri madnoma, nyiri mabe, nyiri mochwere ma serious, nitire thing, kacha thing, long neck, short neck, brown bottle, ngoma chandi bwana, nitire chimo kila ina, nitire gimora mora, tokelezea bwana, wadwa chamge ma, stress, we rigi stress bwana, wadhi bwana, let's go, wadhi. Dial *811*282# to get Wachamgima. Ere kaka ing'eyo chal mar ngimani maber? To dina kwa Uganda wani chopi hospital. Be nitie tuoche moko migombo mondo ing'e tiendgi maber? Ichiemo balance diet. Ka okang' mar ng'eyo matut kuom weche mag ngima kod thieth ka kuom dakteche mopogore opogore. 45 degree aparo nuneno ni okatime kama aloke kamae. Kikelo ni kod jalony marwa Ruth Otieno. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 mamidhiambo. View Travel and Kenya Airways bring you discounted early bird prices to Mombasa and Kisumu. Take advantage of these flying packages which include bed, breakfast, return flights and all transfers. Our exclusive offers allows you to book 2 weeks ahead of your desired travel dates, bringing you convenience and planning to your travel all on one centralized platform, only on View Travel. Dream, explore, discover. www.viewtravel.com. For further inquiries, reach us on connect@viewtravel.com. Erokamano ahinya kuom medo bedo kodwa nyaka Ramogi Ajwang' kamoro amora mineno wae okinyi ma kawuono. Machiegni kendo okang' mar 2 mar twak mabende wabagoni e studio kae ewi chike mag golo iche pacho kaendi. Mana kaka asenyisi chon, adwa mana medo paroni ni kaponi tudri kodwa gi e thuloni, wantiere koda welo 2 odiochieng' ma kawuono mwabedo godo koda twaka machalo kamaendi. Wendo mokwongo en Dr. Francis Odau mabende en jathieth kendo thoro thiedho jogo mamine kata onyalo dendo koda dhongere ni gynecologist. Aka wendo wa mar 2 en Irene Oguna ma en wakili matudore kodwa e yor Zoom kowuok e gwengego mag Ukunda mayudore kadho wath Nam Chumbi. Machiegni uru kendo bende nyalo mana medo oronwa ote mari e namba mar 23600. Wantiere live Facebook kacha yudo wa Ramogi TV Kenya, Twitter @Ramogi TV KE, ka an bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ma en Joyce Oduor, Twitter handle @JoyceOduor_. Akanyalo somo mana ote moko maneno ka donjonwa kaendi. Ing'isa ni apenja daktari mana kaka iselero ni jomoko ponono timo kata golo iye e yo ma ok owinjore. Akapo ni ng'ato remo ochako chwerne e yo mang'eny ahinya kendo kaluwore ni gitimo gigolo ich makamano e yor apanda, ere kaka inyalo konye kaluwore ni remo makamano ng'ato ko olalo mang'eny to nyalo kata miyo ng'ato wito ngimane kata tho. Ere kaka onego bed ni konyo joma chalo kamaendi daktari, ahinya to jogo ma ponono ni ogolo kata iye e yor apanda? Joyce, mano penjo ma ratiro kabisa. To nikech be onego bed ni kiduoko penjo makamano, in kaka daktari onego bed ni ing'isowa ni kaluwore ni kata daktari moro cha nokonyo mana nyadendi cha tok kane osegolo kata iye ne osewuok, to daktari makamano Chik noyude kata nitiere kaka nokawne okang' moro. Koro ang'o monego bed ni timo kaka daktari? Dakteche bonego bed ni bedo akicha e kinde magitimo kamano kose onego bed ni timo nang'o?
Awacho ni mano penjo maratiro kabisa kendo en penjo ma important. Awacho mano nikech an kaka jachieth to wan kaka jochieth ok wan judges. Ok onego bed ni wa judge ng'ato ni to biro ira ni tang' motimre ne to timre kanye. Sami biro ira kituo, tija en marango ni tuo ni no en mane. Ang'o mathagi. Kendo tija kaka jachieth en mondo akonyi gi tuo ma intiego no. Ok abi chako penji to igolo ich nang'o. Mano sechego ok en my business. Nikech sama kao seche mang'eny na penji ni igolo ich nang'o, seche moko imedo chwer, inyalo kata mana tho. Omiyo gima important en ni mondo ayud ni to chwer no wuok kanye. En ich mani igolo mapok owuok duto ema chwer, kose ng'ama notimo ni gino ema ohinyi koro ichwer. Kase yudo gima timore to mondo ageng' gima timore no. Mondo akony ngimani ibed ng'ama dhano. Koro gimoro amora manyalo luwo bang' mano to koro luwre kod kaka chik ma piny wacho. Omiyo ok wan judgmental. Timo miyo wawacho ni kapo ni in gi circumstance machalo kamano, gi situation ma biro dwani mondo igol ich, dhi ir jachieth motiegore, mong'e timo gino ero. Jachieth motiegore en ng'a? En ng'at mopuonj manyalo timo tich midwani mondo timi no ero. Ok ochuno ni onego bed daktari. Onyalo bed clinical officer, onyalo bed nurse, onyalo bed midwife. Tekno se tiege e yo ma onyalo konyigo e yo makamano. Constitution chon ne dwaro ni kaponi mondo itim gima kama ni ng'ama mine mobiro iri, to mondo consult a senior professional kata senior doctor mondo bende oyie gi gima idwa timo no. Or psychiatrist. Psychiatrist en daktari mar wich. Ya, wawacho ni wich. Kata tuoche machalo kaka mag neko. Ya, mondo o sanction ni gima idwa timo ni kare. Mano constitution machon. Constitution masani oyie ni jachieth moro amora motiegre e yor ma timo gik mwawacho gi mondo konyi. Kata obed doctor, ma en gynecologist, kata obed medical officer, kata obed clinical officer, kata obed nurse, kata obed midwife. Omiyo gima important en ni ng'ama timo gini en ng'ama otiegre e timo gino mondo timre e yo maler ma ok bi hinyo ngimani. To sami biro ira ka koro ngimani osekethre nikech idhi itime e yo marach, tija en konyi mondo ibed ng'ama ngima. Koro ageng' gima osedhi marach mondo ibed nadi, ibed mangima. Mane tija. Erokamano. Ka wadok korka kori Irene Oguna ma bende atudore kodwa e yor Zoom ka entiere gwengego mag Ukunda Kadhowath nam Chumbi. Irene, nitiere janeno moro kae mapenjo ni kapo nono ni ng'ato oneno kata owinjo huma moro kumoro ni nitiere ng'ato ma ogolo ich, onego bedni ichwalo report machalo makamano kama chalo nade, to in kaka okil bende nitiere kaka ratiro mane kata chik mane monego bedni ikawo ne jalno ma bende ogolo ich e yo ma ok opuodhi? Irene, kinyalo winja. Kata kamano aneno ka walalo Irene matin, kata kamano penjo makamano podi wabiro mana medo tudore kode mar mondo mi wadhi mbele koda twaka machalo kamaendi. Daktari, nitiere jomoko ma ponono iwacho ni egolo ich kaendi gik moko mopogore opogore kata chike mage ma bende wanyalo wacho ni gin iye kaka mage ma wanyalo wacho ni gin moko puodhi kopogore koda mago maponono otudore koda bembo maponono ng'ato nyalo kawo okang' mar golo magi kendo ma inyalo wach ni ok owinjore ma daktari mopuodhi nyalo kawo okang' mar mondo mi ogol ne ng'ama mamano. Joma mine sama oting'o ich nitie tuoche mang'eny madonjo manyalo hinyogi. Malich ahinya gi sechegi en mine mayudo pressure, high blood pressure. Seche moko waluonge ni pre-eclampsia toxemia. Onge ga gi pressure gi ngimane, to samo mako ich to pressure ne dhi malo. Mine gi kineno gi seche moko gi kuot kabisa, dendgi okuot, nyaka wange gi kuot, wano waluongo ni puffy face. Lwete gi duto kuot, matiende gi duto kuot kabisa. To kikawo pressure to en very high. Pressure nyalo nego mine sama en gi ich. Pressure bende nego kata nyithindo e mine kae. To kapo ni ndalo mar nyuolo nyathino ok oseromo,
to waneno ni mita ok ibi chopo mondo inyuol nyathini e yo maber, inyalo lalo ngimani, kata nyathino bende nyalo lale iye kanyo. Chuno wani mondo wami advice ni ka ber wuon wanyalo golo ini mondo wachiedhi chiemo ri nyalo yudo nyathi machielo. Mana achiel kuomgi. Mar ariyo, mae to kochuno ne en ich mane e od nyathi, gimiluongo na ectopic pregnancy. Ectopic pregnancy en nyathi madongo oko mar od nyathi. Onyalo bete ler mar ting'o magamoga tong', ya, mamano nyalo hinyi. In fact, komuoch to onyalo negi. Mano koro ok luong ni wagolo ni ich. Actually, watemo geng'o ngimani nikech wayude gi chon. To mana kaka ni wacho, ni ngima chakre from conception. Sama Nyasaye osetime ni mondo koro tong' ma ng'ama dichuo oriwore gi tong' ma ng'ama mine boloso nyathi. Ok mano koro iwacho ni en life. To life ni kakoro dwa dongo kama ok onego dongie, koro post danger, okelo danger ni ng'ama oting'e ni. Mano koro chuno wan nyaka wagole. Ka wawach ni waneno ka gimiting'e i od nyathini kanyo ma en nyathino ero, watimo kaka scan, to waneno ni nitie deformities, ya, nyathini galagala ma bende ok bibet gi maber kapo no nyuole obed dhano. Iniwon kaka min gi ok ibidwa ni mondo ibed ni iwuotho gi nyathi machalo kamano. Ya, waluongo mago ni congenital malformations. Ka gin very major. Seche moko en nyathi makata leche mambele mar od mar iye kai onge, en mana membrane koro kanyo. Omiyo nyimbich go bro mna luara oko. Ya, mano nitie tam miluongo kamano ni gastroschisis. Mano ok en gima compatible gi ngima. Chuno wani minta wagole gi chon kapok onyuole obed dhano. Seche moko ochwe in a way makata wi koro duong kabisa. Ya, iluongo ni hydrocephalus. Although nitie kaka inyalo tim mago bang'e gi jok molony gi mago gi neurosurgeons, to moko nitie malich makoro ok ber. Seche moko inwang'o ka spinal cord chien kod, ya, choke mageng'e noero ok olosore. Iluongo ni spina bifida, right? Ka en ma extreme ahinya, seche moko kata lower limbs koro ok bedie. Inwang'o ka moko bende kata lwete gi onge. Iluongo ni severe congenital malformation. Erokamano. Adwa ni wakawe pacha Irene Oguna mabende nitiere gwengego magu kuna. Irene, ka watieko twak marwa mar okinyi makawuono, jogo maponono golo ich e yo ma ok opuodhi kendo tiyo koda dakteche mabende ok opuodhi, okang' mane bende chiko yienegi mar mondo mi omak gi botwegi, to onego bed ni itimo kata ikawnegi okang' machalo kaka mane? Ka watieko, Irene. Erokamano ahinya kuom penjono. Kaka nase wacho kata kaka daktari bende wacho, kata obedo ni constitution kata chike moko oyie mondo ng'ato ogol iye ka circumstances ma wasewuoyego obetie, lakini kendo chikno be wacho ni nitie ng'ama kogolo iye to kendo pod inyalo twe, nikech luwore gi circumstance, luwore gi gik motimore. Penal code ma be nase wacho ni miyo ji punishment, ma wacho ne ng'ato ka ng'ato ni kitimo gima kama ibiro do punishment marom kama. Wacho section ne kisomo kanyo, section 158 158 wacho ni kata daktari motemo mondo otim abortion e yo mok kare, embe koyud ka keso setimo ok ni iwacha ni ma notimo abortion ni e yo mok kare. Ka keso setim ma be judge oneno ni enyewe oneno ka circumstances mag case no wacho gi evidence mokele court nyiso kabisa ratiro ni procedure mane oluni ok en procedure madwarore, then daktari no kata ng'at mokonyo ng'ano inyalo twe, kendo itwe e higni mok tin ne higni 15. To kata mama no motimo abortion no e yo mok kare, en be idhi twe.
embe bro twe higni 7. Anno ka samarwa mano miwo oserumo Irene, erokamano ahinya kuom kawo thuolo mari mar mondo mi ibi e twak machalo kama indi kata obedo ni thuolo wabedo godo matin ahinya. Daktari, in bende adwa ni ing'iswa wachni mogik ka wachopo e giko mar chenro ni. Ahinya ahinya tinyalo wuoyo koda dakteche go ma bende ponono golo iye e yo ma ok opuodhi kendo ok ging'i kapo ni ijno onego bed ni golo kata oyo. Wachni mogik daktari. Ng'ama otiegni chieth ma joma mine onego bed ni ong'eyo ni constitution masani, pend chike masani oyie ni konyo ng'ama mine mondo gol ich ka nitie gimochuno ni nyaka gol ino. Mana achiel. Mar ariyo, kaka janeno kata jawinjo, kapo ni in gi situation machuno ni nyaka koro ino gol, in gadier madhi manyo jachieth mondo konyi timo gima kamano. To kapo ni jachieth midhi ire okoyie mondo otimni gino nikech en gi considerations moko kata mag religion, gimiluongo ni conscientious objection, in gi ratiro mondo ikone mondo mi barua ori kuom daktari man gi thuolo makonyi. Mano bende oyiego in law. Erokamano ahinya. Kamano. Nyako Ramogi Ajwang' de wagomba ahinya dhi mbele koda twak machalo kama, lakini aneno ka samarwa mano miwo oserumo. Gi kanye mwachopo godo e giko mar twak marwa mokwongo ma bende ne wantiere godo studio ka okinyi ma kawuono ka nantiere koda welo ariyo, Dr. Francis Odawa kaachiel koda wakili Irene Oguna ma bende tudore kodwa e yor Zoom kowuok Ukunda. Nyakendo waroma e chenro machielo oriti masani to imedo mana kete e Ramogi TV. Chimo makelo ni mauchamo ka uteni en tatke motedo. Okie dokie, kids. Let the show begin. Kids are home, and it's time for them to explore. That's what I'm gonna do. So, why not give them Kids View? Rabbit, Paul, over here, quick! With Kids View, they get to learn, The eyes and the mouth. discover, and you are sure they consume safe content. Join the excitement that is Kids View. Popular, lovable. Thank you. My dress, my choice. We bedo resisu. Dhako temo loso kendo rito ken mare gi chuore. Kata obedo ni chochni mang'eny to wuok nikech nyare. Okadwa neno minwano. Enango, ma skati, ochal gi mari. Kendo ng'ato ka ng'ato nie gi wachne.